Bad migao manono chal mar mwandu ma iuso e pacho ka endi KEBS koro yango ni nitiere mbolea mosebedo ka ikeyo e pacho ka endi to gin mabandia ma ok ochopo e rang'eny mowinjore. Jatatije mar KEBS Esther Ngari onyiso jood bura ni gisendhiyo gunde moeo 5,000 mar mbolea ma ok ochopo dwaro mar chopo mar elwet jopur, kendo jopur bende ok opuodhogi. Jafwambo marwa Chris Owino miwa ler. Bang' jopur maoke kaunti ma Kakamega golo ywak margi ewi mbolea mabandia mokikore gi kite kod kuoyo e dero mag piny owacho NCPB, bad migao mochung'ne ng'iyo rang'iny mag mwandu e pacho kae KEBS olwoko lwetgi ni ne ok gipuodho mbolea makamano. The product being distributed is not certified by Kenya Bureau of Standards. The product is not in the government subsidy program as per the information we have. Honorable members, I wish to explain the above as follows. The product which Kenya Bureau of Standards initially certified is different from what has been seized from the various NCPB depots in the country. Jatatije maduong' mar KEBS Esther Ngari onyiso komiti mar od bura mochung'ne pur ni ranyisi mag KEBS manie gunduni mag mboleago ok en maggi. Our investigations revealed that SBL Innovate Manufacturers Limited engaged in the misuse of the KEBS standardization mark on a product that was not certified by Kenya Bureau of Standards. Ngari mane okete mbero maliet kod jo od bura mar lero kaka kambi mar mbolea mar SBL Innovators ne oyudo ranyisi margi, oyango ni ranyisi mane gimiyo kambi mar SBL Innovators ne en mar mbolea machielo ma ok mano magisebedo ka giuso ne jopur. The company displayed the mark on a product that had not undergone the mandatory certification process as stipulated by the Standards Act and governed by the applicable standard. Bad migao mar KEBS medo wacho ni ogunduni mag mbolea mosebedo ka iuso ne jopur e dero mag NCPB mane omak kendo timo ne ginonro yango ni mbolea makamano onge kod gigo madwarore e loso mbolea. What I would say is that the product has failed because we tested that product against the standard of organic fertilizer. It is not organic fertilizer. Kaka yo mar kumo kambi no dhi nyime kod uso mbolea no ne jopur, KEBS ochungo lesen margi mar tich ka achiel gi chwalo bura ne apisi mar jomin wach maduong' mondo kaw kang' mager ne tend kambi no. I have already written to the Office of the Director of Public Prosecution so that we can be able to prosecute the matter as per the Standards Act. To nitie ng'at moro maja mibadhi, momi pesa, momiyo wang'e, mokawo gigi, motere dukni mondo jopiny ong'iew. To kendo mano wach malich sana, nikech kochopo kuma koro inyalo nyiewo mbolea ma en lowo kata mbolea ma en kidi, taparo ni wachopo kuma rach ma kiny wanyalo nyiewo kata sum. Miuso nwa gi migepe mag sirkal ma wa trust no nego beni gik magimiyowa gin mwandu malong'o maler mopim mopuodhi ni wanyalo tiyogo. It is extremely disturbing that we could be having fertilizer that are being distributed in the country that are faulty. We must be able to understand what is it that really happened between KEBS and NCPB depots in our country. Magi timore ka apisa mag okwach kich e boma ma Nakuru omako achich moro ma itudo kod uso mbolea mabandia ne jopur e kaunti ma Nakuru, Kericho kod Bomet. Apisago omonjo ka timo ohala no mayudore kar dak Manjoro e kaunti ma Nakuru kendo mako paket mag kodhi mag oduma kod mbolea mabandia. Bad migao mochung'ne ng'iyo rang'iny mar mwandu e pacho kae Kenya Bureau of Standards othegore kod mbolea mabandia ma osebedo kae use ne jopur e pacho kae. KEBS wacho ne gipuodho mbolea makamano kata odoko ni mbolea no ni kod ranyisi mar KEBS. Penjo maduong' en ni to gin mwandu adi mabandia manie chiro kod ranyisi mar KEBS manyalo hinyo ngima jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.